Nyaka ne gichak ng'anyo e pacho kae ka gisundo sirikal mar mondo mi ochop dwaro maggi mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono riwruok mar lakteche mano mar KMPDU odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka bende gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel kowuok e od thieth maduong' mano mar Kenyatta National Hospital nyaka e apise mopogore opogore mag sirikal mar mondo mi gisund piny owacho ma pacho kae ochop dwaro maggi mopogore opogore, mano moriwo chopo kare dwaro mano mar CBA mane gikete kokgi e higa mar 2017 kaachiel kod keto e ute thieth mopogore opogore lakteche ma interns. Ka magi moko kuom gigo ma lakteche osebedo ka ywak ni gidwaro ni sirikal oket kare eka gidhi mbele kod tijgi. Nyaka sani nitiere riwruoge mopogore opogore mag lakteche ma nyaka sani koro osenywako lwedo ka giriwore kanyakla e ng'anyo ma kamano ma odonjo odiochieng' mar 34 odiochieng' ma kawuono. Wabiro bedo kwaluonu ng'anyo ma kamano achiel kachiel e kinde ma bende obiro bedo ka odhi mbele. Kopogore kod mano, odiochieng' ma kawuono duol mar governors bende koro oluongo romo ma apoya ma gibiro bedo godo, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni extraordinary council meeting on the ongoing labor unrest kaachiel ma ahinya ahinya to mano mantiere e sekta mar thieth. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono jakom duol mar governors mano Anne Waiguru obiro bedo koloso kod ute fwambo ka ang' ochopo kanyo gimoro sa 6 mano mar odiochieng' ma kawuono. Ka mine moko kuom gigo ma gibiro bedo ka gitwake ahinya ahinya gin kaka governors manitiere pacho kae, mano riwo mano ng'anyo mar lakteche ma nyaka sani koro osechungo chenro mag thieth ahinya ahinya to e ute thieth mag piny owacho. Mano achiel kuom gigo ma gibiro bedo ka gitwake kaachiel kod wechego mago mag omenda ma omulo tenda counties mopogore opogore e pacho kae. Romo ma kamano biro bedo ka timore mano e county ma Nairobi kae, kendo wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel mar mondo mi wanyisu ni to governors gin to giwacho nang'o kotudore kod ng'anyo mar lakteche ma nyaka sani koro donjo odiochieng' mar 34 e pacho kae. Kopogore kod mano, nyakor Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende wamenyo ni en kotudore kod romo mano mar committee mano mar Justice and Legal Affairs kata JLAC modiochieng' ma kawuono gibiro bedo kod romo ma kanyakla. Romo ma kanyakla biro bedo mano e kind committee mar JLAC mano e od bura mar Senate kacha kaachiel kod committee mano mochung' ne kedo ne ratiro mar jopiny. Ka bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod report mar NADCO. To gino ma bende gibiro bedo ka gikete maino margi otudore kod chike ma bende idwa lok ahinya ahinya kotudore kod duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Mano IEBC Amendment Bill mar higa mar 2024. Wang'e ni report mar NADCO nomulo kaka gidwaro ni olos duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Mano emomiyo kamiti mar JLAC odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giromo mar mondo mi gitwagane kata ginon matut kaka inyalo ket e kare gigo monego kata lokruoge mopogore opogore monego bed ni itimo ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Nyakore Mogi Ajwang', kwadhi mbele wang'e ni koth osebedo ka chwe e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Konde jopiny mathoth osebedo ka yudo midhiero ma bende ikelo kod pi oula. Nyaka sani koro wang'e ni familia mathoth bende osedong' maonge mier kaluwore kod pi oula ma koro osebedo ka ywero mier mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono nitiere familia mathoth mago mawuok e gwengego mag Ayweyo kaachiel kod gwenge mamoko mano Nyando e kaunti ma Kisumu ma nyaka sani osebedo ka kale midhiero mopogore opogore. Ka familia ma kamago nyaka sani koro gikwayo kony kowuok kuom piny owacho ahinya ahinya kaluwore kod midhiero ma koro gintiere, kaluwore ni pi oula osebedo ka rocho chenro maggi mag dak. Moko kuomgi odong' maonge mier, moko kuomgi onge gimoro amora. Gikwayo kony kowuok kuom piny owacho. To ken mana e kaunti ma Kisumu kende, e kaunti ma Homa Bay bende nitiere mier mopogore opogore ma pi oula osebedo ka ywero. Odiochieng' ma kawuono county commissioner mane kaunti ma Homa Bay obiro bedo kochiwo twak kata obiro bedo ka ochiwo ler makare kotudore kod weche mag oula ma nyaka sani koro muomo kaunti ma Homa Bay. Mago duto jofwambo mago e kaunti ma Kisumu kaachiel kod kaunti ma Homa Bay biro bedo ka menyonwa chal mar oula e counties mopogore opogore e pacho kae. Adwa ni watiek kod wach maluwono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori, nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere chenro mar jiwo mond liete. Odiochieng' ma kawuono nitiere grube 16 mago mag mond liete e kaunti ma Migori ma bende biro bedo ka yudo omenda mano madirom milion 4. Omenda ma kamano en mar puonjogi ahinya ahinya kotudore kod wechego mag lupo kata gino midendo kanyo kod dho ngere ni aquaculture. Ka omenda ma kamano ichuolo ne mond liete e kaunti ma Migori kowuok e riwruok mano mar Dorcas Rigathi Foundation kaachiel kod Agnes Ochilo Foundation. Ka bende grup ka grup e kind grube 16 mar joma mar mond liete e kaunti ma Migori, grup ka grup biro bedo ka yudo omenda madirom 250,000 ma bende ibiro bed ka itiyo godo mar tiego joma mine ma gin mond liete ahinya ahinya kotudore kod weche mag aquaculture. Ka bende training ma kawuono kata tiegruok ma kawuono biro bedo ka chakore mano Kuria West odiochieng' ma kawuono mane kar chung' od bura ma Kuria West e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma biro bedo ka luwonwa chenro ma kamano achiel kachiel mar mondo mi onyiswa ni to ponono mond liete ma kamano kotiegi ma kamano mano nyalo konyo e jiwo kata bero ngimagi e yo machalo nade. Nyakoro Mogi John gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo kinyi ma kawuono. Kata kamano kaka pile chenro magwa podi igi lach. Adwa nakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo taduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Uchumi ma pacho kae nyalo bedo ni chier kaluwore ni nyaka sani waseneno ka nengo mar mauta olwar. Gino momiyo weg nyamburko bende nyaka sani koro osegolo chik mar mondo mi nengo mar wuoth kata fare bende odog piny. Ka fare odok piny, ponono mano nyalo kelo fungruok maneno jopiny. To ok en mana nengo mar mauta kende molwar. Kambi makeyo teko mar stima e pacho kae Kenya Power bende koro osewacho ni nengo mar sitima bende biro bedo kalwar kod atamalo 14 mano e dweni. Mano biro kelo fungruok maneno jopiny. Mano twak mabiro godo tok yueyo makawo gi sani. Kik idhi mabor. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Discover the beauty of Amboseli at All Tukai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial star 487 star 3 hash. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply. Sarabjit Singh Gill onego los gi jolupne eka mondo gin ging'e kaka gibotimore. Yiero ibotim nade ka jatend party onge? Nyasache richo mane manasebedo katimoni. Anakwayi mondo ing'wona kawuono ng'wona. Ngima ma Sarabo owadwa odake sani omiyo koro nyathine kwecho malich. Eh madam, an aneno gimoro amora gi wengena. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Auntie. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa to gi compost is the best. Nikech berne en ang'o? Oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo, nyaka bed gi kwer. Kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae, dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo loko. Kisumo en kama ne ji biro dwere kia tidogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar Got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwengewa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gweng' e yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Dakika 30 tok saa 3 mar okinyi nyaka Ramogi Ajwang' machiegni e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka modwa goyo okinyi ma kawuono otudore kod chal mar uchumi ma pacho kae. Uchumi chiera koso ma en kaluwore ni nyaka sani wasebedo kwaneno dok piny kata dok chien e nengo mag mwandu mopogore opogore e pacho kae. Ahinya ahinya to mokwongo en mauta, obed mano mar petrol, kerosene kata diesel, duto waseneno ka nengo ma kamago olwar piny. To kinde duto iwacho ni uchumi mar piny ipimo kod nengo mag modhi. Kaluwore ni nyaka sani koro nengo mag modhi osedok piny, nyalo kelo kata nyalo miyo uchumi ma pacho kae po nono bedo maber bere ma jopiny owe ywak matamra gi nono ni nengo mar ngima pod ni malo. Kopogore kod mano, kaluwore kod dok piny kata dok chien e nengo mar mauta, bende kambi makeyo teko mag sitima e pacho kae Kenya Power bende oselando dok piny mano e nengo mar sitima kata e bill mar sitima. Gino ma bende nyalo miyo johala kaachiel kod jokenya mamoko yudo fuong'ruok ahinya ahinya te kinde ma ginyiewo stima mar mondo mi giti godo e yore mopogore opogore. Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo ariyo mondo goyo godo mbaka mar mondo mi wane ane ni to uchumi ma pacho kae nyaka sani koro ochomo kanye. Ochomo kama ber to jokenya omed bedo kod geno ni uchumi biro bedo maber bere kose po nono en mana kuom kinde malach kende to kendo wabiro bedo kwadok chien. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod jalony e weche mag uchumi mano Dr. Duncan Eli kaachiel kod jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu mano Charles Obuya. Chak kod Dr. Duncan Eli, oyawre ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew maber Joyce. Machiegni e twak marwa. Erokamano. Wendwa mar ariyo nyaka Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi en Charles Obuya. Oyawre ichiew nade Charles? Oyawre Joyce. Wachiew maber. Machiegni ure studio okinyi ma kawuono mar mondo mi wago mbaka. Erokamano. Nyaka Ramogi Ajwang' mbaka ma kamae in bende ok wanyal weyi oko, inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X at Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kwachako Twak mar okinyi ma kawuono. Wang'e ni tarik 14 mane en chieng' Jumapil mano mar dweni, duol magayo bech modhi e pacho kae EPRA ne olando ayanga nengo manyien mag modhi. Mano miyo nengo mar petrol, diesel kaachiel kod kerosene olwar piny. Ka jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni podi obiro medo temo matek mar mondo mi nengo ma kamano omed lwar piny. Wawinj ane ripot manolosnwa kotudore kod dok piny e nengo mar modhi e pacho ka. En fuong'ruok ne oganda jokenya kaluwore gi lendo ma ogol odiochieng' ma kawuono gi duol marango weche mag modhi e pacho ka IPRA. Duol mar IPRA olando ni chakre kiny tarik 15 dweni, nengo mar petrol koro oduok piny gi siling 5.3 lita ka lita. Nengo diesel oduok piny gi siling 10 kuom lita ka lita, ka nengo mauta mar taya oduok piny gi siling 18.6 kuom lita ka lita, ka nengo gi duto oriwo nyaka osuru mar VAT kaluwore gi chik mar omenda 2023. E boma ma Nairobi, petrol koro ibiro usi siling 193.8, diesel ibiro usi siling 183 lita ka lita, ka mauta mar taya ibiro usi siling 170 kuom lita ka lita. E boma ma Kisumu, petrol ibiro usi siling 193.6 lita ka lita, diesel ibiro usi siling 185, ka mauta mar taya ibiro usi siling 173 kuom lita ka lita. E boma ma Homa Bay, petrol ibiro usi siling 194.5, diesel ibiro usi siling 181.4, ka mauta mar taya ibiro usi siling 171.1 kuom lita ka lita. E boma ma Siaya, petrol ibiro usi siling 194, diesel ibiro usi siling 189, ka mauta mar taya ibiro usi siling 176 kuom lita ka lita. E boma ma Migori, petrol ibiro usi siling 195.4, diesel ibiro usi siling 182.3, ka mauta mar taya ibiro usi siling 172.1 lita ka lita. Nengo mauta manyien biro ringo chakre tarik 15 dweni nyaka tarik 14 dwe mar 5 higani, kama IPRA biro lando e kendo nengo manyien ka direkta mar IPRA Daniel Kiptoo owacho ni geno nitiere ni bech modhi pod biro dok chien e pacho ka. Dok chien e nengo mar modhi e pacho ka owacho ne en kaluwore gi ngufu mar siling ma koro medore ka ipimo gi dola, kendo koro miyo nengo mar wero bende ombekore ne jo ohala. Kiptoo bende oyango ni nengo mar sitima igeno ni biro dok piny gi 2% e omenda mar 2024 2025. Jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare kaunti ma Nyeri onyiso mor mare gi nengo mwandu ma koro dok piny e pacho ka, kowacho ni piny owacho mare ni kod chenro mar gero piny Kenya kata obedo ni moko kuom okenge ma piny owacho mare thoro kawo thoth jopiny ok oyie godo. Leo ile bei ya unga ilikuwa 200, saa hii inakaribia 100. Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So mimi nawauliza fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Anya koro Mugejong mano report mano losno kanyo kod jafwambo marwa Lydia Okeyo mano chieng' Jumapil kama bende nolande nengo manyien mag modhi e pacho kae. Mana kaka iwinjo, nengo mar petrol nodok piny kod siling 5, diesel siling 10 kaachiel kod mauta mar taya siling 18.68. Chak kod Dr. Duncan Elin kaka jalony e weche mag uchumi wacho ni magi duto timore kaluwore kod nguvu mar siling ma koro dok piny kipimo kod dola. Bende nadier to jo Kenya nyalo bedo kod geno nobro medo dok piny koso? Ka ng'iyo wach mar dola modok piny, wang'eyo maler ni nitie gima sirikal notimo mondo bech dola odog piny. Paro mantie ni ne sirikal okawo gowi magi restructure go gope machon. Koro mano nogolo pressure kuom dola, emomiyo bei odok piny. Koro sama bech dola ni piny, jok ma import jok mang'iewo gik moko oko yuto e yo ma ofuong'ore. Mano emomiyo koro sirkal nyalo yudo mafuta no e yo mofuong'ore koa oko. To ok apar ni en gima biro bedo ndalo mang'eny ahinya. Gimomiyo awacho ma, gope ma pod wakawogi biro chopo sama nyaka wachulgi. Mano bende ma miya adwa penji ni ponono gowi mane sirikal okawo, ponono biro affect piny Kenya e kinde kata biro affect piny Kenya e yo machalo nade? Mana kaka iwacho ni nitiere gowi mane sirikal okawo mar mondo mi omi nengo mar shillings kipimo kod dola ponono dog piny matin. Koro mbele kae nikech en gowi ma ok mar ndalo mang'eny. Samoro kapok lochni wadok e ombulu, ibiro dwa ni ichak chul gope moko. Mano pod biro chako keto pressure e dola kendo ma biro dhi malo. To kwang'iyo wach mar mafuta, bech mafuta depende weche mang'eny. Koro sani ineno ka tulo wuok Middle East. Ang'eyo maber ni dwe achiel kata dweche ariyo mabiro wabiro yudo yo manyien miwachogo gimomiyo bech mafuta odhi malo. And yo manyien no wabiro wacho ni dong uneno ka lweny ni Middle East emomiyo bech mafuta koro ok nyal yude mayot. Omiyo an aneno ni gima timore ni en short lived. To namba ariyo ok ane ber ahinya nikech mafuta ka en siling 193. To sama ne lojni donjo ne ok ochop kata 150. Koro kane ka nitie fuong'ruok moro ma wanyalo gone agogwa ni fuong'ruok osebedo kamano. Charles Obuya nitiere kae kaka jakom mar weg matatu e pacho kae kaluwore kod dok piny e nengo mar mauta e pacho kae kata mokwongo kata kapok wadhi dok piny e nengo mar mauta ponono kinde duto wanyalo wacho ni fluctuation mar nengo mar mafuta e pacho kae ere kaka kinde mang'eny othiro kata oketho sekta mar wuoth ahinya ahinya e pacho kae in kaka jago mantiere e sekta mar wuoth? Erokamano Madam Joyce. Wanyalo wacho ni wan kaka jo ohala mar matatu wayudo fuong'ruok. Fuong'ruok wayudo nikech mafuta nosechopo 206 to dok chien gi siling 12 per lita. Aparo ni mano pogruok maduong' ma impact ne nyaka wawinje kar ohala mwalokeni. Fuong'ruok bende kendo mwayudo en dok mar dola piny. Matatu gi ng'eny gi gin gik mawuok oko. Kama nyo dola ochope, matatu ma nengone ni piny mogik nyo wayudo gi milion 4. Koro aparo ni sani dodog e piny nikech kapok sirikal ni nodonjo, kane dola ne stable ma ne en around 120, to nwayudo matatu go gi milion 2.7. Noidho mochopo 4 million. Koro wagon gi geno ni kaponi dola ni nyalo medo dok piny kaka jalony owache, to bobuoga nikech onyisa ni kik wapam ahinya. Samoro gini en ma juma ni kata juma manyien to kendo wadok me chandruok. Lakini fuong'ruok mobet no, kwatiyogo maber to be nyalo konyowa, nyalo dine gaps moko mane osebete matin. Omiyo wan kaka jomatatu, anyalo wacho ni wayudo fuong'ruok. Nikech ka mafuta nyalo dok chien gi siling 12 e lita, mano fuong'ruok ma nyalo konyowa e ohandwa mar matatu. Nyaka sani koro jakom mano mar weg matatu e pacho kae Albert Karakacha odiochieng' manyoro nowacho ni nyaka sani koro biro bedo ka onyiso weg matatu mar mondo mi oduok piny nengo mar fare. Kaluwore ni nyaka sani otiyo kod ranyisi ni ponono ka kuma yandi dhi e wuoth yandi chulo kata fare mar 100 tibiro bed ka igolo ni wiye obed shillings 10 kata shillings 20 mar mondo mi japiny oyudane fungruok. Un kaka jogo mantiere sekta mar matatu ubiro neno ni mano okete tim e yo machalo nade mar mondo mi kaluwore ni nyaka sani koro useyudo fungruok ni mafuta sani koro ok unyiewe nengo mamalo ahinya, mafuta odok piny, jopiny bende koro ukelne fungruok ka gidhi e weche mag wuoth. Ubiro timo mano kata ubiro keto mano e tim e yo machalo nang'o? Erokamano. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ne president marwa mar matatu, Bwana Albert Karakacha. Nyaka nodonje e tich oseketowa machiegni gi sirikal maduong' Ma gikwa duto wago mbaka to wawinjore mondo ochop kama kare. Fuongruok nyobete e mafuta. To wan kaka jok mantie leadership e county level, wakawo directions from the national office. Ma ka the president owacho ni nyaka wane kaka wa regulate waduoke nengo wuoth piny, wabro matimo kaka owache. Nikech en owuon obe en e ohala ni, ong'eyo kama gini diyogo ji. To gima agombo ni mondo awachi, ni matatu ok en mafuta kende. Matatu nigi gik mang'eny, components maloso miyo matatu bet matatu gin gik mopogre mang'eny. Kiwacho ni gin gik mopogore mang'eny, ponono en mane? To ubiro keto e tim duoko piny fare kod ponono 20 bob kata 10 bob, kose pod ok udhi duoke piny? Mana kaka awacho mokwongo ni matatu gi ng'eny gi wa import. Ka dipo ni dola ni omedo dok piny ma nengo mwa import go matatu bodok piny, to kane chandruok mondo wane kaka dwa regulate fares mondo wakony wananchi ma jowa wating'o. Mar ariyo, wan gi gik moko ka insurance. Awinjo ka jopab owacho ni gibe gidhi duoko rates gi piny, ma mano bende nyalo kelo fuongruok kuom manufacturers malosonwa spares, makelonwa spares nikech be spares gi ng'eny gi be wuok oko. Koro nitie kuonde moko ma kata ma tielo mar mtoka sani onge kambi maloso tielo mar mtoka Kenya ka. Ng'eny tiende mwatiyogo bedo imported from China kata Asian country go. Koro mago bende gin components moko ma bende kata kwadwoko nengo wuoth piny to ok wabi duoke kata malo mar gima nodok piny e mafuta cha. Nyaka wang'iye kuonde moko ma bende related gi tij matatu ni ma samoro pok odok piny nikech adier mantie taxes be pod ni malo. Koro taxes gi bende ka sirikal maduong' bro neno kaka nyalo ng'i mbekonwa matin. To waonge wach nikech jogi e jowa mwating'o, wabro neno ma kaka waduoko wuoth piny mondo okony jowa wayud joma wating'o pile. Dr. Duncan Elly nitiere kae kaka jalony e weche mag uchumi okinyi ma kawuono. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ponono kaka weg matatu koro osemigi e chik ni mar mondo mi giduok piny nengo mar wuoth koda wanyalo wacho ni atamalo 10 mano kupimo kod fare ma yande ichajo kata ikawo kuom jopiny. Ponono koduoke piny kod atamalo 10 in kaka jalony e weche mag uchumi, ere kaka mano biro bedo ka konyo japiny ma kawaida ma kinde ka kinde kowuok point A kodhi e point B ponono nyaka oidh kata gari ng'ato nyalo wacho ni 10% tin ponono ka yanda chulo 100 tigolona mana 10 bob kende, 10 bob dhi konya gang'o, igolona kata 20 bob kende, 20 bob dhi konya gang'o. Ng'ato nyalo gombo ni ponono golne kata 50 bob ma nyalo wacho ni ponono ng'eny ahinya manyalo konye. Kata kamano golo kata atamalo 10 ewi gimoro konyo japiny ma kawaida gang'o? Ing'e ni nengo mar ngima, cost of living, kosedhi malo to duok mondo duog piny ok yot. Kata jomatatu gol mana pesa mo mathin e yor wuoth, ok ane kamano dhi duokowa e cost of living mane wan go higni 2 kata 3 mosekalo, nikech adjustment osebedo. Nengo mag gini osedhi malo. Kaka jalony iwinjo wacho, jok mane ong'iewo geche gi milion 4 e ndalo mokalo ok obi yie yo mayot mondo oduok bei chien to pod ochulo londe mar milion 4 cha. Omiyo interventions ma sirikal nyaka bedgo e duoko cost of living nyaka ka en mafuta ni mafuta an solution ma en go en ni gol taxes mang'eny mane mafuta. Kiwacho ni onego bed ni golo taxes mang'eny mane mafuta, ponono gin kaka mage ma pod ifeel ni ka gintiere kanyo to ponono uchumi ok bi dok e kare? Mano king'iyo bei landing cost mar mafuta per liter Kenya ka, ibiro yudo sani en less than siling 100. Koro 93 mewiye ni en all government taxes, en revenue madhi ne sirikal. Kanyo ema owinjo jowa ong'i ane ni to choko ma sirikal yudo ewi mafuta per liter kosedonjo en pesa adi, to kanyo owinjo duok piny. Koseduok osuru mane wi mafuta gi piny, eka fuong'ruok biro yudore e uchumi te. Jo matatu nyakono ni koro ung'iewo gini 120 kata 130, koro duok bei ni piny. Then jok ma transport mwandu gi gechegi bende biro yudo fuong'ruok kaeto giduoko bei piny. Koro en a whole process ma nyaka chakre by ng'iyo usuru go kamano. Nyaka sani koro Charles, kaluwore ni directive ma kamae kata chik ma kamae ogol to ponono jopiny nyalo bedo kod geno ni ponono kata ng'ato ochiew okinyi ma kawuono odwaro dhi wuoth, onyalo paro ni kaluwore ni ogol chik ma kamae onego bed ni koro ochako tiyo the following day kata odiochieng' machielo. Ponono weg matatu dwaro thuolo marom nade mar mondo mi oket e tim wach mar duoko fare piny, nikech kinde mang'eny adier adiera kata in be inyalo yie koda Dr. Eli, kinde mang'eny ka oland ni nengo mar mauta odok oidho malo to kidhi e tesend idho nyamburko iyudo ka weg nyamburko oseidho malo fare, ok giket kata in consideration ni ponono kata jo Kenya pod kale midhiero mopogore opogore, kata ponono ok giket factors ma koro iwacho. Onego bed ni jopiny rito kuom thuolo maromo nade ka ponono koro ukete tim wach mar duoko piny nengo mar wuoth kata fare? Erokamano. Wan kaka wan sani gi riwruok ma wan go mar weg matatu, wayudo direction from the head office. And sani head office marwa is very effective. Kata manyo mafuta oidho, nyo warito ma wayudo direction from the head office, monyisowa ni chakre tarik ma kama, wadhi medo nengo mar wuoth gatamalo 20. To mondo gino donj ne jopiny maber, wan e matatu sector ka wan gi gimoro ni fare list. Fare list ni opogore kaluwore gi route yoyote ma route moko mopogore ma ji dhiye. Koro this guideline imiyowa through the national office, mana kaka nowache nogombo ni mondo waduok nengo wuoth chien koa e atamalo 5 nyaka atamalo 10. Koro gidhi losonwa fare list ma mano kaka nowache no wageno ni in due course kata within 1 week wadhi yudo the new fare list. Fare list no kilose, ilose kod jakom mano mochung' ne riwruog weg matatu e Kenya te, koso ilose e county ka county kaluwore kod jatend jomatatu e county ka county ema lose, koso ilose e yo machalo nang'o? Kwaseyudo ni waduoko wuoth nengo wuoth gatamalo 5 kata 10, to koro biro tegemea gi kama nyo intie. To obiro bedo roll down e county level. Koro wan wawegi kaka koro an ang'eyo ni to jawuoth mowuok Kisumu kadhi Migori nyo waketo pesa adi kane mafuta omedi. Koro koduoke gatamalo 10 onego bed adi? Being ni an e jakom mar joriwruok mag weg matatu mantie Kisumu, wan gi the leadership mag SACCOs nikech matatu operate under banner mag SACCOs. Wan gi jok mochung' ne SACCOs, kaka ne president oselande ni wabro bet wabet piny tanyisi ni ma SACCO ma kama ma Bungoma line idhi ga Busia nyichajo siling 600, koro duoke gatamalo 5 kata 7 kata 8 kata 10 kaluwore gi directive mowuok from the national office. Mane kaka watime, Madam Joyce. Matiende ni koro gweng' ka gweng' biro bedo ka ng'iyo ni wan to koro waduoke gi kama kama kama. Exactly. Nyaka kopogore kod wuodhe maboyo to wuodhe matimore ponono e chuny boma kata e chuny town, ponono jok mawuok kata mawuok kata e chuny boma, iwuok Kisumu, kawuok kata Kisumu CBD kadhi nyaka Manyatta. Mago bende ibiro bed ka iduoko piny kose gin mana wuodhe maboyo kende? Kata nyichulo ma siling 20 nyaka iduoke gatamalo 10 piny. Mano e directive mowuok from the national office, and being ni one members of the union nyaka watim mana kaka the national office dwaro. Dr. Duncan Eli, wachni mar mafuta mana kaka isewacho ni gowi mane sirikal okawo ponono nyalo biro affect mano nengo mar mauta. Iwacho kanyo nyaka lweny mar Middle East ponono nyalo biro kata ketho kaka nengo mar mauta ringo e kinde mabiro mbele. Ang'o ma ponono sirikal ma pacho ka onego bed ni timo? Ero sani koro iwinjo ka jatend piny Kenya William Ruto wanyalo wacho ni osechako go kore ni uchumi ma pacho ka osechako bedo maber. Ang'o monego bed ni timo mar mondo mi jo Kenya one ane ka koro en steady ma ok ni seche moko en malo seche moko en piny, kav koro dhi gwenyore gwenyore? Ok ing'e ni sama ne sirikal odonjo ne giketho yo mane mafuta ing'iewogo Kenya ka chon. Kaeto ne gidhi e government to government deal. Ma apani ne ok odhi maber. Koro sani apani gidok e open tendering system ma jok private sector, jok man gi mwandu gi giwegi nyalo kelo mafuta gi giwegi. To kaka asebedo kawacho, piny igero gi private sector. Omiyo ka sirikal nyalo weyo oil marketing companies thuolo mondo gidhi ging'iyo ng'at manyalo ng'iewo mafuta based on mwandu ma en go gi resources ma en go, to gi compete to gikelo mafuta no e piny. Koro solution en ni sirikal owuoge e ohala, giwe oil marketing companies ma private sector ogo ohala, gin gi lead in policy and regulation. Kamano. Kiwacho ni policy and regulation, ponono gin magi monego bed ni oketi ma omiyo ponono mibadhi moro amora ok nyal donjo e weche, nikech wang'eyo piny Kenya ponono nyalo mana kaka iwacho ni onego bed ni iketo gi e lwet ji giwegi ma koro nyalo konyo e neno ni koro ohala ma kamano tim e yo makare. To wang'eyo ni weche mag mibadhi nyalo bedo ni donjo kata e iye kanyo. Koro mano e policy and regulation. Sirikal owinjo ng'e ni to sama igo ohandi mar kelo mafuta ni, be igoye e yo moriere, be ichulo sirikal osuru margi e yo moriere, be i compete e yo moriere, be nikelo mafuta ma adulterated. Koro mano policy, mano e chik, gitimo governance to kaeto gi regulate the sector. Jok mago ohala gi be gin gi the right licenses, be gitimo gigi e yo moro ma sustainable, kata joma gindiko be gin jok ma jo Kenya. Koro mae yo ma ka i regulate go business tiweye lwet jo piny giwegi to inyalo gero piny. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Charles, bende kinde mane wachako twak maru iwacho ni kata obedo ni osenyisu ni nyaka sani koro onego bed ni udwoko piny nengo mar wuoth e pacho kae, to ywago matamra gi ni ponono e kinde ma ugolo kata matatu e pinje maoko kukele pacho kae to nengo gi ni malo kaluwore kod weche mag dola, kata obedo ni nyaka sani koro nguvu mar dola odok piny kipimo, nguvu mar siling odok piny kipimo kod dola. Kopogore kod mano, nitiere ywak ewi spare parts kaachiel kod tiend gari kata tires ma bende nyaka sani koro wacho ni ponono onego bed ni idwoko piny nengo ma kamago. Ponono kuwacho ni onego bed ni idwoko piny ahinya ahinya mawuok e pinje maoko mikele pacho kae, onego bed ni idwoko gi piny nyaka e atamalo kata e kiwango maromo nade ma un ma jogo mantiere e sekta mar matatu ponono kinde mang'eny ok ube bedo kuywak ni wan nengo wa nyaka bed abeda malo kaluwore ni e kinde mana kelo nyamburko ni kae to nengo ne nen malo, sama okethore spare parts kadwaro to nengo ne pod nitiere malo. Erokamano. Aparo ni mana kaka jalony osewache ni nitie mwandu moko manokel chon kapod gigi ne ni malo. Dola. Dola ne pod ni malo, koro mwandu mag jogi gi to ok dichun gi mondo giduok nengo chien nikech ni koro dola odok piny kawuono. Omiyo gigi gin gik ma effects gi wabro winjo gradually, ok obi timre immediately. Emomiyo nyineno ka waduoko mana wuoth chien gatamalo 5, kind 5 gi 10. Ok ne wanyal duoke te nikech mafuta kende e component marwa mar business mane osedoknwa piny. Modong'gi pod nengo gi ni malo, but moving forward walemo mana kaka jalony temo kwayo sirikal mondo otim adjustments gi mondo gik moko duto ngima odog e piny ne jopiny. Sama wacho ni ngima odog e piny, kata wan wa jomatatu ngima no ni malo kodwa kabisa. Kech wan bende matin miyudo e matatu cha nyaka idhi ing'iewe sukari. Ka nengo sukari ni malo, mano ngima pod ni malo. But gima nyotimre matin ni, awaneno ni ber mondo watime gimoro mondo jowa one ni wan bende wan kodgi kamoro achiel. Ma sama lokruok moro odonjo ei handwa mar matatu ka, to gin bende giyude fungruok kaka customers wa mwatiyogo. Emomiyo nyo waduoke within that kiwango. Apani ka nomed mafuta outrageously, ema ne wamede to 20%. But fungruok Numede moro to 20%, ang'o momiyo sani koro dak ulwar e piny kod 20% manumede go cha? Joyce, asewacho ni mafuta kende gima odok piny. Modong' Tie pod ni mtoka pok malo. odok piny. Nengo insurance pok odok piny. Spare parts mwatiyogo gi pok odok piny. Nengo matatu kaka nwang'iewe kucha cha pok ofuong'ore. Even though ni president marwa to tiyo matek and is working around the clock to make sure ni ng'ata ma jamatatu ni obed empowered. Emomiyo sani nyo discover there's a company manyo donjo manyien ma bende donje ohandwa mar matatu ni temo kelonwa matatu ma nengo gi bet ofuong'ore. Yes. Dr. Eli, nitie gima idwa medo kapok wadhi e yweyo? Kara ayie gi jalony ni, but sirikal mar Kenya Kwanza osechiko jopiny gik mang'eny. Ne gichiko simu moro ma beche yot, ne gichiko apiko mabiro ringo gi sitima. Gik mang'eny mosechiki to pok aneno ma osedhi kare. Kata mafuta modok piny ni bapa nochiki to ok bi dhi kare. To mondo transport obed sustainable e piny ngima, ji koro wuok e mafuta. Kama wuoye regulation and policy, sirikal owinjo encourage innovation mondo wa move towards electric mobility. Innovation no kiwacho ni onego bed ni obed encouraged, onego bed ni obedo encouraged e yo machalo nade, to kuom jomage mar mondo mi uchumi ma pacho kae pod nodhi mbele e yo makare? Ni neno jowa ma Uganda sani giloso geche ma electric e Uganda ka. Rwanda bende sani gi assemble geche ma electric. Kenya pok wadhi motegno e yorno. Koro owinjo sirikal oket mainogi e loso assembling plant mar electric vehicles and electric motorcycles ma ok wa import, nikech moko kana awinjo ni kata thuro otamogi idho manyocha okel ka. Koro giti gi jowa ma jolony e piny ka, walos solutions mag electric mobility ma Kenya ka. Kamano. Manyalo konyo ahinya e neno ni piny Kenya odhi mbele yo makare. No wakaw yueyo marwa mokwongo e twak mar weche no mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' med chwalo ote paro moro amora. Abiro bedo kasomogi bang' yueyo makaw gi sani. Kik idhi mabor. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial star 811 star 341 hash to get I received your message. Baya, tuanze kulipa kadi sasa na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni ichulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka iyudo risit mari e simbi. Ka masira ojuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba, risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal mauso okumba mondo ing'e mathoth. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na Jet X on shabiki.com. Janjaruka na ujiomoshe leo leo. Ingia shabiki.com, launch Jet X with a minimum of 20 bob tu. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2 anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10 tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipitwe na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na Jet X on shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako yamo lo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiya tidogo ni ibiro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chenro mar ng'e gwenge wa katielo ma kawuono, wakelo ni nonro mar gwenge yo ma Koloni kendo miyi ler e nyinge, chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei Manyata kaendi, umbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni chenro mar timo chudo kokalo kuom simbe mag ong'we yamo miyo jogo man kod simbego thuolo mar chulo mwandu mapiyo kendo e sa mowinjore? Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, Dr. Duncan Eli, jalony e weche mag uchumi, kaachiel kod Charles Obuya ma en jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu. In bende nyako Ramogi Ajwang' anyisi ni inyalo chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma uoronwa okinyi ma kawuono mondo wawinj ane gino muwacho kamoro amora munenowa okinyi ma kawuono. Ote mokwongo, James Asembo wacho ni wan kendo duoko dola piny ohinyowa e nengo dhahabu Migori koni. Haya. Immaculate Nyasudan wacho namosou kanyo. Penjna jatende jomatatu no ni ang'o momiyo ka mafuta odok piny to gin to ok giduok bech wuoth piny nang'o? Ayo odhi duokowa kendo kaachiel kachiel odhi mbele to wacho ni to ere kaka japiny biro ng'eyo ni bei odok piny ka sirikal oduoko mauta piny after 24 hours to gin nyaka girit kuom ndalo. Mano penjo mopenjo kanyo. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho ni lwar mar mauta onego kel lokruok maduong' e uchumi nikech mauta ema control everything. Stima osedok piny, weg geche bende onego duok nengo wuoth with immediate effect. Penjna jatend riwruok mar matatu ni ang'o momiyo bech mauta koidho to gimedo fare immediately to ka mauta olwar to gideko duoko nengo. Mogik, owacho kanyo ni penjna ni ponono ni weg geche ok oduoko bei piny, okenge mage ma abiria onego kaw? Nikech ang'eyo ni makanga ma Nairobi gi dhi duoko jowuoth ni ka ok idwa to nyiew gachi kata iwuoth gi tiendi. Aluwo twak ka an Umoja. Ay, mano penjo ma be ang'e ni Charles ondiko piny kanyo. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karari wacho namor kendo aluwou mos. Gikoni ka an live kod wetwak uchumi ok duog kare sani e Kenya kae kata bed ni nengo mauta duogo piny kamano. Owacho ni kendo pod ka ochopo kama onego chope kendo pod ka ochopo kama onego chope 150. Koro kik tug kodwa ni uchumi duogo e wang'e gi sani. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' med chwalonwa ote ma kamago, wabiro bedo kwasomogi achiel kachiel kwadhi mbele kod twak marwa. Charles Obuya, jopiny los kod jopiny kotudore kod nengo mar fare. Mano e gima jopiny ywago matamra gi nono. An bende asepenji nang'o momiyo kolandi ni mafuta omedore. Kwati kata kod ranyisi ni ponono sani dino wach ni ero koro omedore kod shillings 10 lita ka lita. De koro fare cho useidhe malo. Sani to dak uduoke piny, duok jopiny. Erokamano Joyce, aparo ni nasewacho ka ni sani wan gi riwruok ma riwruokwa ni odhi down up to the county level. Wan gi president marwa mar weg matatu, mar riwruok mar weg matatu, Bwana Albert Karakacha. Nywa rito directions mondo owuo kuome nikech ok dibuogri gi gimoro kapok iwinjo gima jatendi maduong' owacho. Nyo osenyisowa ni mondo wabet piny wane kaka dwaduok fares wa piny between 5% nyaka 10. Ma bende asewacho ka ni bang' ma wan bende kaka jok mantie within the county level wadhi luongo the SACCO officials wabet kodgi piny nikech nengo gi ok chalre kamoro amora, gipogore. Koro ng'ato ka ng'ato gima dhi konyowa en ni percentage mwaduoko go cha ema nyaka iduogo fare piny kaka ne president osewache. Tadwa ni mondo aduok Ruth ni matatu sector nosebedo regulated masani wa work under the SACCOs. SACCOs gi gin gik mobedo registered gi sirikal. Kapo ni nitie SACCO moro mok odhi okawo that directive motiyogo, in gi thuolo mondo ichiw report, wan wawegi wabende wabiro summon SACCO no mondo wang'e nikech dhano to jakwadh chunye. Makanga gi tijgi tek. Kapo ni ng'ato odhi against kaka ne president owachonwa, wanyalo kawo ne hatua, wanyalo report e ka NTSA, to kata sacco ni inyalo chung koro ok ti. Nikech gima ji osewacho, mwasewacho publicly like this, onego bed ni waketo in force. Yes. Magi okang' mukawo ne jogo ma ponono ok bi bedo ka duoko piny fare. Magi okang' mwakawo nikech To bende iwacho kanyo ni e kinde mang'eny urito directive kowuok kuom jakom maru. Yes. E kinde ma mafuta oidho, bende urito ga directive mar mondo mi umed fare koso umed ameda kaluwore ni koro mafuta oidho malo? Ah, nwarito. Warito kendo sani nyaka nyo wayud president wa manyien ni, wa consult mang'eny. Ma kata sani ma Nairobi ni, nyo wan gi meeting marwa kaka weg matatu, officials mag weg matatu ma Kisumu County. Nyo president oluongowa nikech nitie gift ma nyomiyowa kaka jo Kisumu. Mana kambi ma nyisi ni kambi moro biro manyien madwa temo ma geche gi e matatu, ne gimiyowa gari moro for demonstration mondo wadhi ng'i ane to onyalo tiyo matatu kata ok onyal tiyo. Geche gi ne gin adek kenje Kenya mzima, wan e Western Kenya gi Nyanza, Kisumu ema noyudo opportunity mar yudo chance mar timo demonstration. Moro noter oter Central, ma Central kuma notere en Nyeri. Jo 2NK ema timo that demonstration. Wan Kisumu wadhi timo demonstration through sacco miluongo ni Kangaroo. Koro mano nyalo nyisi kaka president watiyo matek mondo make sure ni jomatatu obedo ngima gi olokore. Ngima gi olokore e tije ma gitiyogi. Erokamano. Nyaka sani koro wang'e ni nengo mar kopogore kod nengo mar mafuta ma koro osedok piny. Kambi makeyo teko mar stima Kenya Power, Dr. Eli bende osewacho ni nengo mar stima biro bedo ka dok piny kod atamalo 14 ahinya ahinya kochakore e dweni. Pod nadwa ni mar mondo mi ilerne mana japiny matut tudruok manitiere kind mafuta kaachiel kod nengo mar sitima. Kaluwore ni nyaka sani koro ero mafuta odok piny, stima bende koro osewach ni kaluwore ni ponono yande inyiewo token tiyudo units ma kama, ponono koro units biro bedo ka medore kaluwore ni stima bende koro dok piny. Jopiny oseywak ndalogi te kendo ywak gi osewinji nyaka ka president nyaka e polo. Koro sama sirikal ne okwayo mondo bech mafuta odog piny, president mar jomatatu apani nonyise ni dhi nyis jogi ni bei nyaka dog piny mondo ywak jopiny owinji mathin. Now, mafuta bende king'iyo pipeline en kambi ma sani Kenya Power en kambi ma is controlled gi sirikal. Omiyo ang'e ni wach ma giwuok go ni ok en coincidence, en directive ni duokuru bei piny. Ang'o momiyo bech stima dhi malo sama bech mafuta ni malo? Kenya Power ng'iewo mafuta ng'iewo stima kuom Kenya KenGen, Kenya Electricity Generation Company. To KenGen pod tiyo gi mafuta in some of the dams mondo gilos electricity. Koro sama turbines gi karingo nitie moko ma are powered gi diesel. Koro gin gi input mar diesel mondo gigol electricity. And mano is the connection. Yeah. Aya, to kopogore kod mano, ere kaka mano biro kelo fungruok ne jopiny? Kaluwore ni iwacho ni jopiny osebedo ka ywak, porono ywak gi osewinj mane momiyo olos koda jo matatu mar mondo mi oduok piny fare. Japiny ponono units ma kamago kodok piny, weg ohala, jogo mantiere e sekta mar geche kaachiel kod sectors mamoko. Ere kaka mano biro kelo fungruok negi? To bende mano koro nyiso ni uchumi ma pacho kae bet ber bere? Nyalo chuno kaka neno ibro wuo gi weg kembe mondo oduok bech gik moko piny. Koro ok ang'eyo kaka gibro wuotho ni bech stima odok piny. Koro inyisou mondo ubende bech gigu muloso uduok piny. Nikech kitiyo gi stima tiloso gimoro to beche ne ni malo nikech bech stima ni malo. Koro ka bei odok piny to duoke piny. Gima ok ang'eyo en ni ma bro bedo for how long. Nikech kaka nyisi ka wachako bech mafuta en it keeps fluctuating. Obiro lokore kata ma dwe manyien. Koro sama olokore ibiro dok ne jogi ni med bei Duok bei piny koso idwa time nang'o? Kanyo ema pok aneno formula madhi tiyo kanyo. Yeah. To bende To gima ang'eyo matimore kaka awacho, bei kosedhi malo tek mondo odog piny. Odog piny. Koro in operate ni bei no ni kama entie no. Kamano. Charles Obuya bende po nono nengo mar sitima ma nyaka sani koro osewach ni biro bedo kadok piny. Un kaka jogo mantiere e sekta mar matatu, un bende nitiere kaka mano nyalo kelonu fuong'ruok kaka un jogo mantiere e sekta mar wuoth? Aparo ni iwinjo ka jalony owacho ni sani wan gi iluongo ni electric mobility. Wan gi nyamburko matiyo gi stima. Definitely nengo stima kodok piny, gibende gibiro yudo fuong'ruok. Wan gi manufacturers, jok maloso gik mopogore opogore ma bende watiyo gi matatu. Ka nengo stima odok piny, aparo ni ginyalo duokonwa nengo mag spares go piny gata malo moko matin. Gima agombo ni mondo amedi, mana kaka jalony awache, uchumi kuma nosechope cha, kik wabed gi geno ni dodog piny mapiyo ahinya. Nikech mondo uchumi odog piny, ne wan gi wach nengo mafuta no, mahero be waneno ka dok piny, to bo fluctuate, ok odoga piny, nodok adoka, biro dok piny kawuono, next month kendo en kamoro. Mano be duoko penjo moro mane ng'ato penjo ni tang'o omiyo ok wanyal duoko fare wa gi atamalo 20 manoidho. Mondo nwachopi atamalo 20 no, nomed gini dweche 3 moluwore. Momede 10 timede 5, timede 10, timede 5. Emomiyo nwachopo kode kanyo. Koro wanyalo wacho ni wadwa duoke kendo gi atamalo 20, to kino chako osut mochopo 200 gi wiye. Yawa, kata in mimedo, dimed pile. Ok nyaka ikete kamoro madiere ma in bende iyude gimoro matin, japiny be yude fuong'ruok matin. Mar ariyo en wach dola. Dola ni bende mana kaka jalony awache, obo tegemea gik mang'eny. Samoro lweny mowacho ni dhi bedo, nyalo bedo Middle East ni, be nyalo affect wa makendo ichak ipo mane dola nengo ne ochako idho. Koro ok ogima yot, en gima itugo ga tuga kama. Gimodong' ma samoro pod en challenge be e Kenya wa ka, ma bende wateme kaka weg matatu. Wan e Kenya mangima, wan gi matatu makalo 300,000. To matatu ka matatu nigi driver. To matatu gi ng'eny gi bende nigi conductors. Koro issue mar unemployment ni en problem e Kenya wa ka. Watemo mondo wane ka dwa ndike nyithiwa moko mantie gi luor, nikech tij matatu en tij pesa, to en tij wuoyo gi jopiny. Ma kok indiko ng'ama nigi luor tiketho mana nying sacco ni. Watemo mondo this unemployment, wane kaka wa address wabed ndiko jopiny. This is the only sector ma sani odong' ni at least create employment moro matin. Nikech sa asaya mwakelo matatu manyien, nyaka ibed gi driver manyien, nyaka ibed gi conductor manyien. Omiyo wagombo ni umiwa ma support. Konyauru akonya ohala ni. Ang'eyo ni osebedo sector man gi weche mang'eny, but watemo mondo wakel sanity this sector. Gima dhi konyowa malich magombo ni mondo jodalawa gi otem odonje gin riwruok moko mag SACCOs gi. Mano e only solution manyalo konyo nikech controlling jomoriwore yot maloyo jok ma iyudo ayuda ka ng'ato ni kende kivyake. Mano ema nyalo. Kaka pile chenro mar Mbaka Oromo watudre kod jofwambo magwa mayudore e counties mopogore opogore mar mondo mi wawinj ane ni jopiny wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwake. Gie thuoloni adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Migori. Oyawore George Juma ka intiere e county ma Migori, ichiew nade okinyi ma kawuono? Inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono iloso kodwa ka intiere kanye? To jopiny wacho nang'o kotudore kod chal mar uchumi ma pacho ka, ahinya ahinya kotudore kod duoko piny nengo mar wuoth kata fare kaachiel kod weche mamoko. Juma. Erokamano, awinji makare kowuok e county ma Migori. Okinyi ma kawuono wantie e chuny boma ma Migori kama bende kwang'iyo alwora, oganda dhi nyime kod chenro gi mopogore opogore ka bende johala dhi nyime kod chenro magi mag ohala. Kara mantie pod ywak nitiere de ngima pod tek. Oganda ma e sekta mopogore, obed boda boda, obed johala mage, ywak ni ngima pod tek. Kata kamano waseneno ka e kinde mar dweche 2 ma mokalo chak dwe mokalo nyaka sani, waneno ka gima chal ka gima piny owacho osebedo kaka okenge opogore opogore to ahinya mar duoko nengo mar petrol kata modhi piny, kaachiel kod kata mana nengo mag sitima piny. Ka bende penjo maduong' en ni bende ma koro nyiso ni oganda koro bedo kod nweng'o margi dhi medre, kata koro bedo kod gonyruok e yorego mag nweng'o, nikech kinde mokalo yande giywak ni nengo mag petrol osebedo ka koro keto ngima bedo matek. Ok wang'e ni to oganda wacho nade. Okinyi ma kawuono wantie kod oganda mar ng'eyo ni to ma bende nyiso ni kaka piny Kenya duoko nengo mag modhi kaachiel kod kata stima bende koro nyiso ni ochumi margi kata nweng'o margi koro dhi medre, bende gibedo kod yot e tijegi mopogore opogore to ahinya kaka mago mag ohala. Adwa ni miya thuolo mondo achak kod achiel kuomgi mar ng'eyo ni to weche chal nade. Adwa ni chung' kaka ing'iyo kacha. E kinde mar dweche 2 kwachako dwe mokalo kata nyaka waneno ka nengo mar mafuta osedok piny. Waneno ka kata mana nengo mar sitima osedok piny. In kaka ja ohala, be ma nyiso ni chal ka gima wayudo fuong'ruok, wayudo yueyo matin e weche mag nweng'o ma bende kinde mokalo ibiro kuywak ni ok osebedo mayot nikech pek mar ngima? Erokamano. Anto nyaka an iluonga ni Ray Mandela, an ja biashara. Kendo nyaka wach ni weche ok ber kodwa nikech ka gimoro dok, dok mana ka puoyo, to lakini komedre to medre ka liech. Koro ok onge comparative ma wanya wacho, weche pod ok ber kodwa. Mafuta nomedre gi siling 20, to nodwoke, odwoke mana mathin, mana mathin, mana mathin. Koro ok wanya wacho ni wantie kuma wantie, to matin matimore no wagone sirikal erokamano, to gitiyo e pace mapiny. Wadwa ni gimed gigi mondo maisha odog piny ma mwananchi wa kawaida nyalo afford. Nikech ka wang'iyo other sectors to pod nitie malo. Kata ka fuel nodok piny gi bei matin kamano, gik moko pok odok piny. Koro gitem mondo mwananchi wa kawaida owinje mabet mapiny mathin. Ang'eyo ni kaka ja ohala itiyo kod chenro mag wuoth samoro e timo ohala mari, nyo duok nengo mafuta piny. Bende nengo mar wuoth odok piny, to be ma osekelo ni fuong'ruok e yoregi mag ohala nweng'o ni omedore? Nyaka awach ni bei mar wuoth pok odok piny nikech impact mar gimoduoki ok nyal miyo jogi duok bei mar wuoth piny. Ka ing'iyo gi bei ma inyiewogo gik moko be pod nitie malo, onge gimoro amora mosedok. To e yora mar biashara pod en aena kaka ne en cha nikech stima to ok ane kodok mang'eny, but constant ma natiyo kode same constant to pok odok. Koro pod wakwayo ni sirikal pod nitie gi a long way to go. Koro wakwayogi ni gitem matek giduoknwa gini piny kendo mapiny. Erokamano kuom paro ma kamano, wakaw ng'ama chielo. Adwa ni kichakona gi nyingi, waseneno kiduoko nengo mafuta piny, nengo sitima piny. Mae bende nyiso ni kaka jo Kenya mosebedo ka ywago pek mar ngima, koro gonyruok nitiere kaka in owuon. To ahinya kaka in ja boda boda matiyo gi mafuta. Gi nyinga en Solomon Songa. Anyalo wuoyo e wach mar nengo mar mafuta miduoko kendo iidho. Kang'iyo achako gi chien kocha, sama ne ker odonjo e tich, ne omed gini gi 20% ango donjone. Kendo ne waywak kabisa ma ne wagoyo nyaka okepe e wachno ka ne wachiedhe ndara. Ne ok obedonwa maber kabisa. Kachako ang'iyo sani, iyudo ka chien kacha ne e dwe mane okalo chien no me oduoke chien gi siling moko 4 kanyo. Sani gichako giduoke gi siling 5. Wan kaka wa jo boda boda, waneno pek kabisa. To mak mana ne nyalo go ne sirikal erokamano kamiye nus mo matin mar duokonwago matin. To wan wa joma ting'o abiria, iyudo ka abiria sama iting'e nyocha nengo ma kuma itere gi siling 50. Okoni sani koro fuel oduok piny matek kabisa, koro wan be duoknwa ugo gi siling 20. To kata wawuo kodgi to ok giwinji kendo gikawowa joricho. Omiyo kan kak ma kaka akwayo sirikal matiyo masani ma kotelne gi ker marwa, oduoknwa gini mamiyo kata memba abiria mwating'o bende bedo gi yot. Nikech ka kumikete ni ikete mathin to miyo wakoko gi abiria. Nikech kaka an kama, an aja boda boda atiyo kamano kara ang' ayud gima acham, ayud gima achulo godo ot. To iyudo ka gini ok keta kamoro. Iyudo ka gini iduoke matin to fuel to ilande malo to kibiro piny ka to jogi kar ong'eyo kaka gin gikete. Manyiso ni kata pipe bende gidiyonwa. Koro omiyo ok morwa kata matin nikech king'iyo kaka fuel dhi ei tangi, pipe odi. Ok morwa nikech wahinyore gi abiria. Kaweyi, wach ni ja boda boda. Komed siling 2, umedoga nengo wuoth gi siling 20 kata siling 10. Sani nyocha oduoki juma dwe mokalo, sani bo oduoki kendo gi siling. Ang'o ma monu duoko nengo piny? To sama omede to umedo, koduoki to ok uduoki. Gima monowa duoko nengo piny, wakwayo ker marwa mondo mi kata kopo ni olando weche mag fuel, gichiedh ane kuonde ma jo ohala mag fuel gi time fuel. Nikech iyudo ka kuonde ma gitime fuel gi, pipe, achako chien kata wacho ni pipe, iyudo ka odiye, odhiye kacha madiny. Koro iyudo ka jogi to negowa ni ang'o? Ni fuel oduoki. Koro ka monowa mondo mi waduok gini, wabe waduok e nengo e kiwango mowinjore, nikech kidhi e pump kacha kigoni to ok iyud fuel e yo midware. Manyiso ni odi pipe. Koro wakwayo sirikal matiyo mondo gichiedh ane kuonde mag ohala gi. Ging'i ni to jogi gitiyo nang'o, be gikete e kiwango mane gilande. Erokamano, wakaw pach ng'a mogik. Adwa ni chori kichako na gi nyingi. Ero oseduok bech petrol piny, chako duok kata mar sitima. Ngima chal nade? Iwacho ni gigi ka ni malo to ngima bedo mapek, bech chiemo ni malo. Be iseneno lokruok kata mana e nengo mag chiemo, nengo mag wuoth nyaka ne chak duoke piny? Be ngima gonyore? Erokamano ahinya George Juma kuom miya thuoloni. An gi nyinga iluonga ni Isaac Migenda, awuok e gwenge mag Karungu, dala mar Sori. George Juma, en adieri ni ngima to pok odhi maber ahinya, kata bed ni nengo fuel oseloke. Kana awuok e gwenge mag Sori, nyaka sani ibiro yudo ka drepe, nengo ma gigoyo from Sori nyaka Migori ka en nengo man malo kaluwore gi uchumi ma sani pod oidho. Kata bed ni fuel to oseduoki, waneno ni saka sani e Migori ka en fuel lita achiel en siling 195 gi nyir moko matin. George Juma, ok en gima ber ahinya, kata pok nengo, kata nengo fuel osebed ngima pok odhi kare kabisa ahinya. Omiyo wagombo mar paro kendo wagombo wacho ni kaka president mar Kenya neno ni mondo gik moko odog chien, ni owinjo giduok gi aduoka e yo makare ma moro ka moro iduoko. Kata ka wawacho we mano nengo mar sitima nyaka sani George Juma pok odhi maber ahinya. Iyudo ka joma pod tiyo gi sitima samoro power ong'adnegi. Koro nengo pok odhi, ngima pok odhi maber ahinya ngima ma sani George Juma. Iwacho ni iwuok Sori kibiro ka. Kinde mokalo mane nengo ne ogonyore mar fuel, ne oidho pesa to sani ma nyaka ne duoke. Be nengo ni oduok piny nyaka ne duok nengo mar mafuta piny? George Juma, kane wuok Sori kinde mokalo kane pok oduok gini, nengo ne en siling 450 kia Sori. Matiende kia Sori mibi kama ichak idogi, itiyo gi siling 900 ka tin. Nyaka sani nyaka ne duoke, sani iyudo ka gichak giduoke en mana siling 400, tiende gigolo mana 50 kende. To ma pod en malo ne jogo ma samoro nweko ne piny. Koro pod gin gi ywak kabisa, ne go mane kiduoke to ka nyaka Sori obed kata siling 300 moro, samoro mano ng'at ma nweng'o ne tin nyalo yudo kaka okony ngima mare. Ka kamano George Juma, ngima to pod tek ahinya, pok odok piny kaka jo wananchi dwaro. Erokamano kuom paro maler kamano, erokamano. Kinyalo winjo mago pache moko kuom oganda e kaunti ma Migori bende wacho ni gimor kod dok piny mar nengo mar mauta kaachiel kod kata mana mar stima. Kata mana wacho ni mae pok okelo gonyruok ahinya, pok okelo yot ahinya ne gin. Nikech thoth ging'iyo kata mana sekta no mar wuoth, thoth nyamburko pok oduoko piny nengo mar wuoth. Ka dwaro margi en ni ber kiduoke piny, ma bende koro nyalo medo gi yot e yoregi mag wuoth kaachiel kod mag ohala ahinya e kaunti ma Migori kaachiel kod Kenya mangima. Erokamano ahinya George Juma kowuok e kaunti ma Migori. Wawinjo kanyo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny e kaunti ma Migori. Inyalo mana medo luwonwa weche mamoko ma wang'eyo ni wabiro bedo kwaneno e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Jopiny oloso kanyo e kaunti ma Migori ka moko kuomgi wacho ni ponono pod gidwaro mar mondo mi oduok piny nengo mar fare. Nikech giwacho ni kinde mang'eny ko nengo mar mafuta odok malo to kata oidho malo to fare idho malo mana mapiyo piyo, to kodok piny to fare koro ok dog piny. Erokamano ahinya George Juma ka intiere e kaunti ma Migori kono. Adwa ni wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Ywak pod nitiere kowuok kuom jopiny. To mana kaka iwacho Dr. Duncan Eli, ang'e ni Charles bende pod ibiro medo nyisowa kotudore kod weche mag fare ma jopiny pod ywago matamra gi nono. Bende nitiere kaka inyalo ket dola kata shilling mar mondo mi obed motegno kipimo kod dola, kata obedo ni nyaka sani koro niwacho ni nguvu mar shilling nodok piny kipimo kod dola kaluwore kod gowi mane sirikal okawo. Kata kamano en gowi michulo bang' thuolo matin. Po nono kosechule wabobedo kwaneno achiedh nade mamoko. Bende nyalo chopo kuma koro wawacho ni the shilling is stable kipimo kod dola, kose ok nyalre? Ing'e ni nitie gik ma riembo rate mar dola. To asetemo go kwan no to ok ane ka odonjona. En kwan mane mok donj? Achiel kuom gik ma influence rate mar dola en inflation. To kapimo inflation marwa gi inflation mar US, To a equate gi dollar rate to ayudo ka ok kwan no pok odonjona. Machielo en interest rate. Interest rate marwa ni ing'e nodhi malo kabisa. Kichako i compare interest rate marwa to gi interest rate ma US to i equate gi dollar rate, kanyo bende pok ayudo balance. Koro gik mago are two important areas ma sirikal nyaka balance. Inflation maduoge cost of living to gi interest rate ma bende affect cost of living. To ka piny dwaro mondo dola otegno, dollar is driven by demand, dwaro mar jopiny mar ng'iewo dola. Ang'o miyo jopiny dwaro dola? En ka bech gik moko oko yot maloyo pinywa ka, to watiyo gi dola mondo wang'iew gik ma oko go. Koro mano biro miyo bech dola dhi malo. Koro kidwa ni mondo dola o stabilize, to i encourage local production. Iketo jopiny mondo opur puothe, kendo watim local manufacturing. Koro ok wa depend on imports. To sani pod wa depend a lot on imports. Jo, ji notemo kaka jo got gi notemo pidho avocado mondo gi export. To sani koro tax osechako baro gi ndasi. Koro ka ok wabi export ni wan wa import, to dola nyaka beche dhi malo kendo. Yeah. Adonwa wakaw yueyo marwa mar ariyo mondi eka waduog wadhi mbele kod twak. Med chwalo ote paro moro amora pod wabiro bedo kwasomo gi achiel kachiel kwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya nne nikaweka shilingi 100, kaona napanda yapanda yapanda yapanda, ikafika 500,000. Nikamhusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi, toa hiyo, usiache, toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza, ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika shikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Aviator ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Molly, Molly, mama, oh Molly, Molly, Dial *487 *3# to get this song. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande, kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kawo mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Kech ber ne nang'o oduoko lowo kaka lowo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer, kaeto abedo gi beti, kaeto abedo go pawo. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala tich adek ka tich adek saa 1:45 otieno. Jaduong' nyathi josakwa. Jaber Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama watwak otudore kod chal mar uchumi ma pacho ka. Uchumi chier koso? Asingo ni nabro bedo kasomo moko kuom ote muchwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago kinyalo ketnagi mar mondo mi asomgi achiel kachiel. Wawinj ane ni to jogo manenowa kokalo e yor mbui kuonde mopogore opogore ma gintiere gin to pachgi en mane kotudore koda chal mar uchumi ma pacho kae. Ote ma kamago adwa nasomgi achiel kachiel. Ote mokwongo nitiere ote kanyo mar James Asembo wacho ni mano step maber ma sirikal ogoyo koro mondo oket e tim jomatatu and apikni pok oduoko nengo chien to de med nengo mo to de gisemede. Ang'o momiyo ok duok aga nengo chien? Aya, ote machielo Eric wacho ni Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago penjna jalony ni area kama aaye joma uso fuelo dagi duoko bei chien ere kaka jopiny nyalo konyo. Aha, ote machielo Atila O Daniel wacho ni from Nairobi to Sori en 1500 now with that 10% less wacho ni 90 kata 100 mano mar 1500 wacho kanyo ogoyo kwan kanyo maler ahinya wacho ni mano koro bro biro ponono ni koduoke piny obro bedo 1350. Odhi mbele kowacho ni that is very less though it is a good idea as it will push the government to reduce more the cost of fuel. Omedo kowacho ni if the motorists will have reduced it by 50% government owacho kae ni de assume ni ngima odok piny. Rogers Orwa wacho ni 10% pod onge difference moro manyalo konyo jawuoth. Margaret Onyango wacho ni onego duoke piny gi 50 basto modhi be odok chien to piny nyalo bedo maber. Babake Shadi wacho ni gigi ne oidho gi atamalo maloyo 40 koro iduoke gi 10 mano pimo wich. Mago mana ote joneno magwa. Awito Bias wacho ni ng'adhi duoko nengo piny. Nitie charges mane jogo omedo ndalo coronavirus nyaka sani pok olokore. Mago mana ote mopogore opogore ma joneno magwa podi medo chwalonwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ng'ato penjo ka en ang'o momiyo ok nyal duoke piny kod 50%. Charles Obuya. Aparo ni Joyce, jopiny nigi geno mang'eny. Expectations ni malo. Ni malo. Kuma nyo ngima osechope, jopiny gombo ni ka piny oruto giyude ka piny ofuong're dichiel. To mano e gima ne jalony osewacho ni kuma ne ngima osechope ni en gima biro dok pole pole. Wabed ma gi kwe, wuoth chakre go ndama achiel. Waseyie tie kaka wadhi duoko nengo chien. Ta awacho ni nengo ni ok en mafuta kende ma watiyo gi matatu. A good example en gima Atilo wacho. Atilo wacho ni Sori odhiega gi siling 1500. Koro odhi chulo 1350. To bed kong'eyo ni bas mating'e katere Sori no ting'o ji 60. Ng'ato ka ng'ato duokne nengo gi siling 150. Nengo madhi bet noduok ka en almost siling 9000. Doge nitie effect? Nikech kanyo nitie kaka nye yude ka en 1500 koro odok piny gi siling 9000. Tibo yudo ni be kigo kwan liters mar mafuta mitiyogo koa Nairobi nyaka Sori. Kaka nye en chon, e samoro ibo yudo ka ok ochop kata 9000, ne ok obi dok piny gi 9000. Nikech difference ma wan go e mafuta ne en siling 12. Samoro nyitiyo gi liters 80 koa Nairobi nyaka Sori. Yudo ka koro pogruok no nitie. Pogruok no nitie. But gima dagomb wacho ni lokruok mabiro gi ok dilok ngimawa immediately. Ji osechandore, Ma ji koro sani ni ma gigeno ni kapo ni owinjo noland gima chalo kama, to weyo mani piny osefuong'ore ma kiny the following day koro kendo chako mangima manyien ma ngimane olokre kabisa. Mana kaka jalony owache, gigi dhi bedo gradual. To wach mafuta bende mana kaka nawache mokwongo. Ero lweny koro gore Middle East. Kiny ochako duoko 200. Wabro medo nengo immediately. Ok watim ga kamano. Nyaka nyo president wa manyien donj e ofis, wakawo ga time wa mondo wane ni to wamedo kata ok wamedo. Emomiyo jok maywak ni pok gineno koduok nengo chien, wadok e ground. Bang' kanyo president osechiwo directives. Wadhi wuoyo kaka weg SACCOs ma operate kuondego, mwachiw directive marwa. Odhi bedo open, wabro lande kata me TV ka. Mondo jopiny ong'e ni nengo odok piny. To ng'ama odagi duoko, awacho ni dhano en jakwadh chunye. Wan we are not the enforcers. Wa operate under SACCOs ma registered gi sirikal. Wanyalo chiwo report and SACCO ainano inyalo ma license mok ti. Nikech ok ong'e joge mondo oti gi directives mowuok from the union. Bende dona winjane kaka jodak e kaunti ma Kisumu nogolo pachgi ahinya ahinya kotudore kod chiera mar uchumi ma pacho kae ochier koso ahinya ahinya kotudore kod dok piny e nengo mar fare, dok piny e nengo mar teko sitima kaachiel kod dok piny e nengo mar mauta. Wawinjane monde. Sani to ndio bech geche olor ndio matin. Owuok e 17 kadhi mar Nairobi ne en 17. Sani kidhi Nairobi en 16 15 kanyo. Ndio to bei to olor ndio lakini jowuoth ema onge. Joma dhi wuoth ema onge. Mano gima pod chando chanda ahinya ahinya ka sana. Changamoto maduong' ahinya to ok wane en wan manyo tich to watiyo atiya mos. To waendelea gi shughuli wa mapile pile. Erokamano uru. Mano ema an go kende. Kwayo mwanya bet go en mana ni jowuok jodhi wuoth. Sani bei olor piny. Gidhi wuoth. Mano kende wanya wacho. Ago erokamano ne jatendwa President William Ruto kuom duoko mafuta piny. To problem wan godo, mafuta to duok adier. To jowuoth pod ywak. Pesa no mondo giyud mondo gisafiri godo bedonwa matek. Iwinj. Koro wan kaka wan jo transport mantie bus park ka, chuno ni wamanyo gi githuon seche moko walawo gi alawa eka mondo wayud gimoro. Gima nyalo kwayo jopiny, Gima nyalo kwayo jopiny mondo wamed ameda tiyo kanyakla. Wamed ameda go piny mondo mafuta omed ameda dok piny, transport odog piny, mogo odog piny, kila kitu odog piny mondo Kenya odhi kuma ber. Erokamano. Bech mafuta oduogo piny lakini yudo pesa ne masani tek ne japiny moro amora. Wach sani iyudo niya, ng'ato dwa nyisi ni bei en 1000, to bei onego oduog nyaka 800 kata 600, mano e bei ma normal. Aeto fuel be, fuel ni pod ok ni piny at 193.66, mano fuel pod ok ni piny. Fuel onego bed ni duogonwa nyaka 150, koka iwacho ni fuel ni piny, koka pesa be nyalo bedo gik moko nyalo flow mondo gik moko ng'iewo gik moko oduog piny, lakini fuel to pod ni malo, ok en piny. To bech mafuta odok piny kaka sirikal nyo oduoke maber no endo. Wabo waduoko bech matoka chien. To gima timore ni pesa onge kuom jopiny madhi wuoth. Kaka giwuothi, ng'ato nyago mondo odhi kamoro to pesa yuto tin kaka odhi onge. Bei waduoko piny kabisa. Wagole kuma ne entie, waduoke kod 50%. Waduoke go piny. Koro shida mantie ni yuto mar jopiny ema onge. Momiyo ginyalo dhi ka gi kae. To sirikal otimo maber kuom duoko bei piny ma mafuta. Kamano. Koro sirikal dong'iyo ma jopiny yuto gi be medore. Tax mang'eny ni. Tax. Sana sana gima kohinyo jopiny sana en tax. Ema sirikal dong'iyo kaka domiyo jopiny yot. Nitie gik ma ok onego bed tax. Koro japiny yuto mare onge nikech ngima oridne. Oridne ngima mafuta ka ema mbeko piny to yuto mar japiny odok piny onge. Mafuta odwok piny ber. En anene niya kaluwore kod transportation ma watimo, ok mafuta kende ma mi bech gik moko dog piny. Gima miyo matoka ringo e ndara nikod gik mang'eny. Sama wawuoye ni tielo nyoa e siling 8,000 sani en siling 14,000. Insurance nyowuok e siling 7,000 en 10,000. Spare part gik mane wang'iewo siling 2,000 sani yude gi siling 5,000, 7,000, 8,000. Koro bed ni nengo mafuta odok piny ok nyal miyo weche mag transport bei dog piny nikech mafuta kende ok riemb gari mana kaka asewacho. Koro ka dipo nono ni spares bende nyalo dok piny to wuoth nyalo bedo maber kendo jowadwa ma wuotho kod matoka pesa nyalo dok piny. Koro mana kaka wadwa cha owacho ma amba chaka nuoyo niya, tax mikawo ewi spares gik mamiyo matoka ringo sirikal onego ng'i kanyo malong'o mondo gik moko obed maber, matokni oring e yo maber, bech tires duok piny, gimoro amora mar miyo matoka ringo duok piny. Otherwise ka en ena mafuta kende to ok nyal miyo bei dog piny. Sani mafuta oduoknwa piny. Duoko mafuta piny mano be chal ka gima sirkal kendo ochako thuwa gi jowuoth. Jowuoth ang' ne bi e gari ka koni ni pesa ma ema an go, fuel noduok piny. Koro mano kelo bei kendo shida kindwa gi jawuoth. Waneno pek matek sama sirkal oduoko bei mafuta piny no to spare parts kaka jotenda mamoko nosewacho ok oduok piny. Gari mana kaka osewachi gari ok ring gi mafuta kende, gari ringo gi gik mang'eny kuome. Koro ka jogo nyalo duokonwa spares piny to kata wan kaka conductors wanyalo winjo maber kendo wanyalo bedo gi kwe ka wating'o abiria kendo ka wasavogi. Ok wasavo abiria ni mondo miyo wadhaw kodgi, but samoro uchumi nyalo miyo ywaruok bedo koni gi koni. To daher mar mondo mi anyis sirikal ni ka giduoko gik moko piny to gichak duoko gik moko piny are malo nyaka piny, to kik bed ni giduoko mana mafuta to gik momiyo gari no tiyo gi mafuta no ok giduoki, giduok spare. Ago uru erokamano. Mago pacha jopiny e kaunti ma Kisumu ka gigolo pachgi ahinya ahinya kotudore koda nengo mauta ma koro dok piny. Giwacho ni gari ok ringa kod mauta kende, nitiere gik mopogore opogore ma nyaka sani koro giwacho kata gidwaro ni sirikal bende oduok ane nengo gi piny. Kapo nono gin kaka jogo mantiere e sekta mar wuoth gikawo okang' makare mar duoko piny nengo mag wuoth. Mana kaka bende Charles Obuya, jakom weg matatu e kaunti ma Kisumu, osebedo ka nyiso e kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Aneno kwadong' gi thuolo matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dr. Duncan Eli, kwang'iyo ane weche mag dola e pacho ka, ang'e ni gigi duto ponono jo kata weg matatu ywak ni kaluwore kod nengo mar dola ma yande nitiere malo, mano emomiyo ponono kata nengo mag spare parts kaachiel kod taya mag gari ema ponono yande nengo gi oidho malo ahinya. Kata kamano, wang'e ni kinde ma jomoko ponono ywak ni dola ni malo miyo ponono timo ohala tek, to jomoko ponono winjoga maber ni gin ka dola ni malo ponono ka sechego gin giwinjo maber kaluwore ni yuto margi nitiere malo. Ponono ka sani nitiere jago mane onyiewo mwandu e kinde mane dola ni malo, nyaka sani koro en otimre nade? Kaluwore ni nyaka sani koro waneno ka dola osebedo ka dok piny, sani en e 131 e pacho kae, to ng'ato ponono nonyiewo mwandu ka ponono chon ne nitiere malo. Sani kwang'iyo uchumi ma pacho kae gitimre nang'o kaluwore ni dola to ero koro ponono dok piny pile ka pile? Ok ing'e ni sama ne ng'ato okelo mwandu ne ka dola ni malo to obiro chuno mondo ous mwandugo e bei mamalo mopogore gi ng'ama ong'iewe sama dola ni piny. To jo ohala ma okelo mwandu ka dola ni malo to koro ichune mondo ouse e bei mapiny, tiende ni odhi odhi lose, ok oyud nweng'o. Koro mano kelo price discrepancy and price discrimination e market. Koro mano wacho ni price is distorted. Koro miyo nyaka watem mondo wang'i ane ni to dola ni obiro stabilize at what rate. To jok manoyudo mwandu gi sama ne dola ni malo gisetemo mondo gi dispose gi mondo giyud nweng'o moro mathin ka mwandu mane okel ka dola ni piny biro donjo. To bang' mano sama dola koro dhi malo ibiro yudo ka mwandu mane ji okelo ka dola ni piny pod gibiro mana dwaro use sama bei odhi malo cha nikech gin jo ohala. Kanye mowinjo koro bende sirikal ng'iyo to regulate mondo gi support the consumer. Ponono dola kochopo adi ma koro wanyalo wacho ni en stable nikech sani wang'e ni en 131, mano kowuok e 160 gi wiye ma yande entiere. Nyaka ochop adi ma koro wanyalo wacho ni en stable ma kata koro onge ng'ama ywak, obed jogo ma ponono ka oidho malo kata odok piny gisebedo ka giwinjo maber. Ing'e ni kaka uchumi marwa sani nitie, ok inyal yudo a stable rate. Nang'o? Nitie ji mang'eny mayudo mwandugi in dollars. Nitie joma ichulo in dollars. Sama gini odok piny kawuono ma en 131, jok mane expect ni ne en 150 to mwandugi moko ne donjo in dollars be koro ywak. To sama joma import ema sani winjo maber sama odok 130 ni. To nikech wan a net importing economy, ywak ne thin sama ne dollar nitie below 100. Koro winjo watemane wa encourage all sectors mondo wa push dollar below 100. Aneno ka ng'ato ndiko na ote moro kae momiyo abonjo matin. Charles Obuyo penje ka nang'o momiyo ka sama koth chwe to jomatatu medo bei an agina ka an Nairobi. Ang'e ni mano gima thoro timore ahinya e boma ma Nairobi kae, gino ma jopiny osebedo ka ywak matamra gi nono. Erokamano Joyce. Nairobi nigi challenges mopogore opogore. And iyudo ni nderni wa ma Nairobi gi drainage poor. Sama koth ochwe no, mtokni makwamo e jam ng'eny. Ka depo ni idwa make trips ariyo, dhi chuni ni igo trip achiel. Nikech time midwa ketho e ndara ka nikech jam dhi bedo mang'eny. Koro ohandwa ka be is funny, ohala kohala iyudo ni sama demand ni malo to supply ni piny, bei nyaka shoot. Nikech ilare. Koth ochwe, ja Nairobi oluoro koth. Mtokni moko nokwamo e jam, ipo ki ipenyo michopo. Penyo ni Nairobi ka, chuni ni idhi manyo yore mag kichoro kichoro. Sama imanyo kichoro kichoro, kama dine cover kata ma distance mar kilomita 4, idhi cover distance kata mar 10 kilometers mondo ichopi. Kichopo dhano laro matoka. And that is true. Supply ni piny, demand ni malo. Emomiyo iyudo ni mago challenges manyalo bete. Nengo samoro nyalo idho. To ibe koro chuni nikech sa koro orumo. Gi jonjore be nitie. Ok ding'ad gi tiendi. Nyaka ni idho aidha. Mage challenges mwabet go. Ng'ato bende aneno ka penja kae ni sani ma koro iduoko piny fare. Mano biro nyiso ni pod ibiro bed ka geche biro bedo ka ting'o ji excess, kose nyaka sani po nono kwa neno gari moting'o ji excess onego bed ni wagoyo report. Charles. Excess not en hatia. And anyalo kwayo jowuoth ni kata in iwuon sama idhi bet e excess, mani bende risk ngimani. Kech mchuki nokelonwa gik mabeyo. Matatu nigi capacity moting'o to kom ka kom nigi gima iluongo ni seat belt. Emomiyo iyudo ni samoro kwayudo kata ng'ikni mako mag accident e apaya ka, to fatality rate bet malo. Joma tho bet mang'eny. Mana nikech ok wakawo chike kamwatiyogo kaka onego watigo. Moro biro yo gweng'wa koni iluongo ni Sambasa. Sambasa ni en thin moro e bathi ka. Mar bao. Ma ibet ma kaponi maybe dereva oneno kata dhiang' ka ng'ado yo go emergency, ikwanyi me windscreen kucha. Mana nikech ionge the safety belt. Omiyo wach excess to ok wanyal encourage kaka weg matatu. Waduto wang'eyo ni lose ngima dhano ok en gima ber. To kata wan wawegi sama matatu oyudo accident no, par ni ing'iewo matatu milion 4, odhi otuomre to ogore piny to okethre seche. Idok chien koso ok idok chien? Koro en gima wakwayo ni mondo jowa ma bende the enforcement team manie barabara okonywa. Nikech wan wawegi waonge thuolo mar dhi mako jamatatu noting'o excess. But police to nigi thuolo manyalo timo that ma charge ng'ato e court of law. Kanyo e gima hinyowa kabisa. Excess kik ibedi. Koro wan wawegi bende kaka jowuoth mondo wakonyre. Iwinjo ka kondakta moro wacho yo Kisumu ni jowuoth onge. Ang'o ma tiriri ne bed excess to mtokni to pod nitie line ka mang'eny. En haraka mane? Jo Kenya haraka ema wan ga go mang'eny. Ni yawa diya diya. Diya diya. Aselewo adhi iko. Erokamano. Aya, adwa nasoma ne moko kuom ote bende ma joneno magwa podi medo chwalonwa kaeto abro bedo kaka pachu mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Ote ma kamago inyalo ketna gi achiel kachiel mar mondo mi watiek twak mar okinyi ma kawuono. Adom Alphonse wacho ni ne wawinjo ka riwruok mar joriemb nyamburko pod nitiere e kind paro ariyo ni giduok bech wuodhe piny kata oyo, to ka bech fuel oidho to gimedo bech wuoth mana gie sechego. Odhi mbele kowacho ni penjona en ni gin okenge mage ma piny owacho ni godo maneno ni lwar mar nengo mauta oduok chien mauta oduoko chien uchumi ma pacho kae ma bende jafwambo achiel kuom ute fwambo ma pacho ka. Aya, mana Dom jafwambo. Ote machielo Benjamin Okwach wacho ni aneno maler fuel onego duok nyaka shillings 120 beino podi pok. Aya. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi ma kawuono. Med mana chwalo gi okinyi ma kawuono. Thuolo marwa ema neno ka dhi karumo. Kata kamano ote ng'eny ahinya, ok wanyal somo gi duto. Wasomo gi mana matin kende, kaeto wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro jopiny bende pod nitiere kod ng'ur mopogore opogore, weche mag nengo mag wuoth ema aneno ka gigo e tach. Kata kamano Charles Obuya oseleronwa makare ahinya gino momiyo ponono ka nengo mauta oidho to giduoko bei, to ponono kolwar to giduoke mana piny kod atamalo matin. Kalore ni nyamburko ok ring kod mauta kende, nitiere weche mopogore opogore ma nyaka ginon bende. Dr. Duncan Eli, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono ahinya ahinya kotudore kod uchumi ma pacho kae. Nyaka sani in king'iye kod angolo mari mar jalony e weche mag uchumi e pacho kae. Nyaka sani koro wang'e ni wanyalo tiyo koda factors ariyo, dok piny e nengo mar teko sitima kaachiel kod dok piny e nengo mar mauta. Mano nyiso ni uchumi ma pacho kae chier kose podi jokenya ohore ahora bro chopo kuma ponono kata kidhi e duka kacha tinyalo yudo kata mogo kilo 2 kod shillings 90. Kapok adok e kapok aduoko mano, nitie ja winjo moro openjo ni ka kuma gintie jo pump odino pump odiyo pump kata odagi duoko mafuta piny, owinjo gitim nang'o? Owinjo giter ripodno Energy and Petroleum Regulatory Authority. Koro unyalo nyise onyalo tero ripodno mondo jogo olim kanyo mondo ohala otim maber, nikech sama bei odok piny to benefit no owinjo dhi ne jopiny. Kaeto mogik, kama bede to ok ane ka duoko bei gi chien pod dhi chiero uchumi. Nyaka sirikal dhi an extra mile machuno ni bei gi ero osedok piny, koro nyaka oduok commensurate ne jopiny bech gik moko. To duoko bech stima piny to pod ang'iewo mkate kaka nang'iewe to pod oketo nengo mar ngima malo kaka ne en. School fee pod jonyuol manyo mana amount mane gimanyo cha. Koro miyo sirikal nyaka ti tijgi ma ensure ni benefit mar gik modok piny gi o reach the final consumer. Yeah. Erokamano ahinya Dr. Duncan Eli, jalony e weche mag uchumi kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi wabed e twak. Charles Obuya, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Aparo ni uwinjo kaka jopiny ywak to gima adwa nanyis jopiny ni lokruok ok dibi within one day. Lokruok biro gi ma gradual, obiro pole pole. Omiyo manyo osechakore gi, waduok ne Nyasaye erokamano mondo gombowa obedie ni kapo ni onyalo bedo dok chien, omed dok chien mondo ngimawa olokre. Gima dakwayo jomatatu wetena, akwayo ni wadonjuru e riwruok mane Michuki okelonwa gi. Riwruok en ohala. Sama wadonjo e riwruok gi, gin gi benefits mopogore mopogore matindo. Ka uriwru kamoro achiel, to unyalo timo gik madongo koloyo ka in aina kendi kamoro kar kendi. Omiyo SACCOS wa ma mag tiyo tij matatu Kisumu, akwayo ni my opportunity mondo wa empower our members, wa empower ourselves, mondo wane ka dwayude lokruok e ngimawa gohala mwatiyo mar matatu. Waneno ka wan gi goodwill from the president manyo yier manyien, omiyowa mtoka for a demonstration mar one month, ma en mtoka ma fuel kende ma waolo. for that period. Insurance en go, gimoro amora en go fully. Mondo wane ni to kapo ni onyalo tiyo tij matatu ni, ochako odhi oketowa watudore gi Kenya Commercial Bank. Omiyowa grant mar almost 8 billion mar jomatatu. Kiyawo account gi jogo, tidhi yudo tich mayot, jogo nyalo chung'ni e matatu yoyote ka in ja matatu. Koro akwayo ni riwruok riwruok ema nyalo kelo teko, wadonje riwruogi kendo wa make sure ni wadonje riwruok mag unions gi. Bro fight ne biasachwa, bro fight ne ohandwa gi kaka gintie mondo wachop go somewhere. Erokamano. Otherwise ago erokamano. Erokamano ahinya Charles Obuya kuom in bende kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e twak marwa okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Atiek kod ote achiel kende mar Wilberforce Otieno, wacho na winjo chenro ka an e boma kae. Wacho kae ni gima Ruto timo is this: create a crisis that was never there, then solve it and appear a hero. Wacho ni our lying and flying botanical doctors delivers. Onge gima oduoko mafuta piny konyo godo japiny. Mago mana paro ma joneno magwa ma bende ne luwo chenro ma kamae achiel kachiel kuonde mopogore opogore ma gintiere. Ma bende wagonegi erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV. Elo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Sharon Ong'ao mana ntiere godo odiochieng' ma kawuono, director marwa mar odiochieng' ma kawuono, jomak picha, jomak duol kaachiel kod jogo mantiere graphics kod TX. Wagonu erokamano ahinya. Wantiere kanyo kod Amilo, wantiere kanyo kod Rosie mantiere graphics kanyo, wantiere kanyo kod Hansel mantiere sound. Wagonu erokamano ahinya kaachiel kod ja kamera marwa mar odiochieng' ma kawuono Eric. Erokamano ahinya kuom neno ni chenro ni obiro ne Nyakwar Ramogi Ajwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Wangu. Imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tena. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus.